Nyakwaronga jong dakika en 20 kod achiel tok sa achiel mar okinyi machiegni e chal mano mar piny Kenya chutho kwamenyo ng'anyo manotimore odiochieng' manyoro. Wang'ene na chal mar Kenya bang' ng'anyo manoneno e counties 27 ewi counties 47 e pacho ka. Ng'anyo mabende noyweyo oganda mathoth kod hinyruok Nyakwaronga jwang' nyaka sani ji 9 ne onegi e ng'anyo maket kod mano e counties mopogore opogore. Ji 400 Nyakwaronga jwang' kaluwore kod report mabende gazede no yango kiny makawuono bende do hinyruok makoni kod kocha ka ji 60 Nyakwaronga jwang' bende gin jogo eko mabende nomaki e kinde ng'anyo makamano. Ang'eno diche makawuono dhi bedo wang'i gi iti mar winjo kapo nono ni kwan makamagi mago mag jogo eko mabende nonegi ng'anyo bro bedo kamedore koso oyo nikech kwan makama otieno manyoro na gin 6 sani winjo ni gin 9 Nyakwaronga jwang'. Chal mar wach makama ang'ene ni mwaluo machiegni okiny makawuono kwang'yo chal mar Kenya bang' ng'anyo Nyakwaronga jwang' antiere gi wuot luo mabende wabro bedo kwatwak godo bura Nairobi kanyakla kod county mano ma Kisumu. Kapok adhi e wendo mantiere county ma Kisumu, bura Nairobi ka antiere gi welo 2 achak gi Peter Simba Wasaga mabende en okil kamaloka arwaki ni machiegni chiemo makare chiemo makare kabisa amor ka kumneni gi jopiny bende kawuono mana kamano. Bura Nairobi ka nibiro Royal Media ka ang'eni kadhe wang'a piny mopogore opogore chal nade okoyot Thika Road adak Thika Road and Thika Road nitiere kidima pod ni nyaka end barabara kaluwore ni nyoro jong'anyo no tam donjo e town but rosters kacha to koro kanye kuma ne get touch kidi opangore ndara ma jok ma dhi wuok after 6 nyalo donjo tich molewo kaluwore gi ochenro mane ojendi okawo yes koro jam rach sana erokamano ahinya bende erokamano ahinya kuom monde chenro kinyi makawuono ang'eni samoro kiyot bura Nairobi ka mano mar mondo bila no jiwe njano ni siasa Nyakwaronga jwang' bila ni mre roke ni misawa into kamiwuok e chal nade erokamano Sharon jokanya na mamoso no yawre uru bende an kama wuokie wawuok mana machiegni gi town ka koro iyo kone nyose los ber okanene mateki wang'iyo dawe to dibed ni nitiere ng'anyo diche manyoro koso ni nene wang' jiwe ng'anyo nyoro nyachope wang' sama chon sana tiega sa chamo luth bende chamo rungu maber mosa hinya inachiel kuom jogo eko mane yudo hinyruok to okan gadier no kwana kuom ji 400 kanyo koro ka nyoro okwana ji 401 erokamano ahinya ber ni amor bar ni nikech nitiere oganda mane yudo hinyruok makoni kod kocha manyaka sani nitiere e ute thieth mopogore opogore. Kata kamano ang'eni hospital Obungu kaono sekre county ma Kisumu mabende njaki ne ratich oganda Nyakwaronga jwang' wabro bedo kwaluso kode achiel kachiel. Kata kamano achaka ne kodi wakili mano Simba Wasaga kaluwore kod ng'anyo kaka noneno odiochieng' manyoro counties 27 iwacho kanyo ni nitiere ng'anyo to ang'eni piny Kenya wantiere kod counties 47 pachi kaluwore kod ng'anyo mano otimore odiochieng' manyoro timore 10 mano mar higa achiel mano mar were mano negi higa mokalo. Ng'anyo nyotimore kendo nitiere counties mang'eny ma ng'anyo timore sana country man masawa kocha ni neno ka unlike ng'anyo mang'eny wasebedo go previously ma ineno ga jonagi kaka jok ma destructive jok ma anti development jok ma wang'o ndara jok ma timo timbe mayombe ndalo maandamano gima nywa neno ni mostly arson kata touching timore yo masawa kocha to Sharon nitiere gima nyaka wang'i kaka jo Kenya especially given the angle ma demonstrations gi koro kao article 37 o yienwa timo ng'anyo. In fact kisome kisungu to wacho ni every person nigi ratiro mar timo ng'anyo peacefully and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket and to present petition to public authorities. Matieni ni ka un gi oboke moro mudwa keto kuom jok muyiero public authorities mondo mi ging'i kendo giranga ne wach kaka dhi nikech weche to ng'eny. Wan gi weche mag ushuru, wan gi weche mag nek, wan gi weche mag mibadhi madhi mbele. Koro ka nitiere gima chal kamano katibo yie ne jopiny oganda mondo otim ng'anyo mamuol ma ok ting'o gik moko manyalo bedo ni gin ligangla
to bendo yienegi chiwo petition ailagi ne jotendgi. Inyalo chiwe National Assembly, inyalo chiwe executive. To mano bende duoka e constitution mar Kenya. Ingeni constitution article 1 wacho ni sovereignty belongs to the people. Matieni nguvu te kata tekre te ni kuom oganda. To tekre ni onyalo bedo delegated. Onyalo bedo delegated through, onyalo bedo exercised directly. Onyalo bedo delegated to the National Assembly kata Parliament. Onyalo bedo of course one get two levels of Parliament, Senate gi National Assembly. Onyalo bedo delegated to the executive. Onyalo bedo delegated to the judiciary. But article no bende kisomo owacho ni ratiro no nyaka time koterore kod katiba. Koro miyo ng'anyo ma kawuono ni manyoro kata ma okalo ng'anyo mang'eny mosekalo nyaka wang'i gi ane gi lenses mar the constitution. Ni constitution oyienwa ng'anyo article 37. Endo constitution no bende article 2 wacho ni the constitution katiba binds all of us. Onge ng'ama duong' ne katiba. The president, Billion, Ann, Sharon, kata ng'ata ma e street kacha. Katiba thiedhowa kata tritwa maromre. Koro onge ng'ama nyalo wacho ni oduong' ne katiba. Koro miyo kata ka en ng'anyo kaka bedo provided for under article 37, onego bed ng'anyo matimore e ratiro kaka 37 owacho cha. Makoro manyoro no timre ratiro koso wuoyo kaluwore koda in. Ng'anyo ok nyal bedo maratiro ka wacho ni you are going to occupy the state house. Ng'anyo ok nyal bedo ng'anyo maratiro ka wang'o gach polis. Ng'anyo ok nyal bedo ng'anyo maratiro kugoyo polis. Aneno ka kijana moro nyomiyo polis ng'wech Thika Road kacha. Ng'anyo ok nyal bedo ratiro ka iwang'o supermarket. I mean supermarkets bedo looted. To bende ng'anyo ok nyal bedo maratiro ka weche mag kuo ng'eny. Dong samoro ng'at nyalo wacho ni jonjore bende kawo koro okang' mano mar riwore gi jong'anyo nikech ng'anyo kana chako kani nyalo koro mana paro wasaga kata mana kani wacho ni ok idhi ng'anyo gino mara ni luwo chenro achiel kachiel kata mana wang' jowi obed nyaka londo. Kano chako nano mana ji nitiere gi pi bendera Billion biro bedo ka nyiso chal mar wache mane nitiere ng'anyo makamano. Nano gi pi bendera nano gi bende gin mana gi firimbi. Sharon mana dieri nitiere jok madhi e ng'anyo to filtering niere jonjore to katiere jong'anyo. Sirikal nigi tich matek sana. Pile pile ng'eno go gi kidi kata sani pod obro go gi kidi nikech we have to balance the rights. Right mora mochiwe katiba nigi limitations under article 24. Right mora be momi nyaka time responsibly. Koro debed gi maber ka wa blame ogwang' to gweno bende bedo blamed. Ogwang' ma in this case wa nyalo tiyo gi analogy mar ogwang' en jo arita kata security police nyaka ng'ene ni seche ma githiro ng'anyo marach kata ma jonjore osedonje gitiyo gi force ma is proportionate, gitiyo gi force ma is sensible. To mano be osebedo ka miss in many of the occasions. Yudo ka kata nyocha machiegni kane wach ng'anyo mar Ojwang' dhi mbele, yudo ka police tiyo gi rubber bullet ne ng'at ma was not armed. Koro nitiere sama wachayo gweno bende wachayo jok madhi e ng'anyo gi kobedo armed, jok madhi e ng'anyo gi ka loot gik moko nikech ok inyalo wacho ni jong'anyo peaceful to bende ok inyalo wacho ni magi jonjore to magi gin jong'anyo nikech jogi te oriwore. Ere methodology minyalo wacho ni jogi jong'anyo to jogi jonjore. Ero kama na inya Billion ni achiel kuom jong'anyo mantiere ng'anyo diche manyore kinde mabende ni timora para mar ng'anyo mar higa mokalo. Chal mar wach na nitiere nade? Kwanza mokwongo I'm so disappointed kod wakili nikech sama ing'iyo issue mar ng'anyo no en jomanyo dhi ng'anyo achiel kuom gi en an to gimanyoro watem omiyo wadhi ndara monyo dhi ng'anyo. One, I was not armed, nyaongo kidi, nyaongo nyarwako sat mar bandera, nyating'o bandera, nyating'o pi, ating'o biskut. To sama wacho ni jong'anyo gino jomanyoro jonjori, jomanyoro dhi kelo lweny, an nyogoya gi polis maonge kidi mating'e lweta. To kana akan kenda nyoro sama nyotera kama nyawadhie kama nyeji chiedho ji nyanyo jende mang'eny sana mabende moko bende ng'iyo very very harmless. Koro I'm so disappointed nikech gimose bedo ko fight for in this country mobedo our generation onego ben fight for and was strengthen institutions.
ntiere institutions achiel en space sani wacho no yanyo gwang yanyo gweno sani koro yanyo gwang nikech wantiere side maro ma gweno ne wan sani molenya lenya to king'iyo joma moleny no to gin very few people to kwang'iyo circle ni nikech kawuono wantiere sirkal gik moko jopogre last election ne nantiere side ma gintiere no until aneno ka gik mane ne wachung' ne wabro timo ni jopiny ok timre koro ok wanyal bedo comfortable sama wantiere side ma kuma mkato wichie to winyo maber kendo waluongo jokange ni gin jonjore protesters mang'eny jong'anyo manyoro nyobedo provoked kinyalo ng'iyo statement mane nowuok kuom leaders wa mang'eny nenu let's provide security mondo wawe jong'anyo mondo dhi ong'anyo an sama nyoro wawuotho ka chiko town kata kapok wachopo Uhuru Park nyowa romo go polise to gimanyogi kuongo radwa kod en ayan to en tear gas to en mano provocation. Number 2 wang'iye gimomiyo nyoro ntiere jende mang'eny town gimomiyo ntiere joma timo looting i town koro wasebedo gik mang'eny waketo under the carpet. I'm not here to hold brief for anyone. I'm here to say someone called strong institutions keche kila generation tieg mano fight for our generation kod woda ma jahigni ang'wen adwaro ndalo moro okabibeti e siasa ndalo moro okabibeti space ni marado ndalo ma entiere no onyalo bedo ma en sure kata won gi onge onyalo dhi school kata won gi onge kata won gi ok en godfather en kod a better shot in life as anybody else koro ng'anyo gi seche moko wang'eyo gi gwang' mopogre lakini nyoro wachna ng'anyo ma onge arungu bende ok en ng'anyo tingeni jaka bilal bende wang'is jopiny ni odiochieng' manyoro kana ji ng'anyo ni ng'anyo nikech ang'o nikech nasechako kanyo ni ng'anyo mar odiochieng' manyoro ne en timo rapar mar higa mar 2024 yes to josiasa ng'eny gi jomoseneg sama dhi gore ni josiasa ok tumga rapar margi ojende gi so organize manyo gi paro nyaka date manene jog gi onegie ojende wadgi to adiera gumomiyo sani sirkal en stable en gumomiyo ng'anyo notimre last year reforms mang'eny mosetimre nikech ng'anyo ma last year koro wil ma last year wan wang'iyo madhizia to nyoro nyen rapar nyoro dwa miyo gi chance mondo wanen ero wamiyo chance udhi town nikech the previous weeks nene ntiere guns neno obangi nyoro police do betie thenge wacho ni wan gimodwa timo kawuono wadwa protect properties mag ji wawe jong'anyo nyoro ntiere Land Cruiser apar malure to gibayo tear gas to gigoyo ji it's uncalled for koro kapo kamiyo kada mna wakili thuolo ntiere wakili kaka wacho ni ng'anyo hoipachuka kaluwore kod pend chike katiba iwacho ni article 37 uyine mar mondo mi ja Kenya ng'anya ratiro gi ntiere godo to kata kamano wakili wacho ni occupation iwacho ni mar occupies parliament gi state house emano wacho ni nobalo kod pend chike mapachuka to jong'anyo mamoko na daro mar mondo mi ochope kar jot mar jatend piny we ntiere miluongo ni mobilization methods yeah so last dalomni right honorable Raila Odinga nene street kang'anyo nene ngatiegma iluongo a uniting factor so call for niji this state house mano nyena na gi milongo no uniting factor en gima miyo ji ilo mar biro town to adiera kata kasa banyo ji the state house what was the end game of going to state house ng'anyo manyoro nyoen mar rapar to nyo wejo ng'anyo wachno ero miyo nafas retaliation manyo miyo ji chiko yo ma state house nyen ngwech miriembo ji in fact police nyo riembo ji intentionally ko chiko kod gi yo mar state house yeah koro I know and I'm not holding anyone brief for anyone. I am not supporting for me and nano wabed cause institutions mwanyalo trust makini kara ila onge to angua wato kod institutions wa the same way mo quote constitution ne bed ne onge ng'anyo kod gik matimre sanini duonyo ongo go constitution mo quote sanini yeah ero kama na wakile Sharon okwatamore ng'anyo in fact I've been consistent 25th last year managed donje parliament nane studio kae
And Kinyalo Katangio records, my position has always been the same. Ni one code issues but needs to be addressed. Thank you. One very serious violations madhi mbele serikali osebedo ka yumba for a very long time. But kata ka ji ng'anyo ni nyaka bed within the law. Awinjo ka osiepna Billion wacho ni mobilization ka ji wacho ni ji dhi State House onyalo bedo mana a method of mobilization. To wachak wang'iya negi history ni that mobilization not go last time ma ji the parliament, a protected area. To ka ji the parliament thoth ji mang'eny no tho. Ok wanyalo bedo ni wabire rapar to rapar ni wachako increase numbers mar jok matho by stating ni wadhi State House. Koro onge kaka inyalo run away from the fear ni ji nyalo dhi State House yet ji nosedhi National Assembly. Mar ariyo, Sharon, kata kawuono katong ji wach ni gibiro kelo petition e Royal Media kae ni nitiere problem moro ma jatendu ni godo kata in godo to jo piny are agitated to ji 1,000 2,000 dwa biro kae. Obviously kata gibed mana ni gitingo bandera to nyaka biro bed fracas moro. Koro mane gimomiyo we need the security apparatus mar ng'iyo ni one, there is no violation of security. Nikech as much as ni one code right mar ng'anyo makata I support, nyaka wachak wang'e ni bende one code right mar other individuals ma are not participating in the ng'anyo. Iyudo ka Mfangano Street nyoro things were looted. Makoro nada penjo Billion kata jawinjo mora mora ni ere kaka filter ni ng'ani obire ng'anyo ma peaceful to ng'ani en janjore, nikech jonjore gi ni ei jo ng'anyo gi. Mane gimomiyo police biro to ensure ni as much as ji ng'anyo ok gi go beyond the limit. Nikech constitution wacho ni nyaka bed ni ubedo peaceful, unarmed. Billion nyoko bedo armed. But nitiere kuonde moko manwa neno mane police timo nade igoyo. Koro the right under Article 7 is not a right to criminality. It's not a right to anarchy. Koro mano is something manyaka wang'e kendo maber. Tapenji wakili te kinde mabende akini nikichini wakili biro bedo kia igolo doki ito kaluwore kod pende chike kaka wacho kotendre kod ng'anyo. Ng'anyo nego bedni rumo sadi nikech odhiambo manyoro tieno nwaneno kora mana ka jo ng'anyo pod na atuna kene an kotina luong gini jonjore nikech koro machacha joma iwacho ni tires mag nyamburko imoko kite iba to mago tieno anadak yo apaya mar ngongoro ten weche mabende na pod aneno katimore Thika Road e kin mamoko na pod ka ng'anyo pod dhi mana mbele makata yawa jowa colleagues magwa na chopo mana ot sauchiel marukinyi. Ng'anyo winjo bedni rumo gimoro sa 12 mano kalore katiba kalore chik en gima kosechakore in the evening. Ingeni kopo ni dhie ng'anyo, one, nyaka ichiw notification to the police. Nikech the police nyaka bedie ng'anyo no mar chiwo security. Nya neno kata kae sa ng'anyo nitie jok moko mane nitiere polise mang'eny mane wuotho kata gi jo ng'anyo in other parts mane onge tulo. Kisumu nyoro nitiere jo ng'anyo matin, Homa Bay wenye nitiere jo ng'anyo matin, but nyok ineno the kind of force mane nitiere Nairobi kae. Nikech jonjore ntiere ing'anyo gi. Koro ka jonjore ntiere ing'anyo gi, gine jonjore ba extend nyaka beyond 6. Gine jonjore ma dhi nyaka midnight. Gine jonjore ma wang'o ndara ka. Gine jonjore ma mineno ka muko biashara mag jok moko, ma loot supermarkets. Na winjo nyaka ni Mutuse mane okelo petition mar impeachment. Kanyi nene news, iyudo ka embe hotel mare nyebedo. Koro it goes beyond ng'anyo to the vendetta, personal vendetta ma should not be the case. Katieko Sharon. The constitution is very clear on how sovereignty medo exercised. Onyalo bedo exercised directly kata indirectly. Ka indirectly and through elections. President inyalo mana goal through a process mar election manyalo timore after every 5 years. Matini ka notimore 2022 cha onyalo timore mana 2027. Koro going to the streets kiwacho ni Ruto must go before 2027 is tantamount to violence. Number 3, president inyalo go through impeachment.
Koro that's why wakao representatives meko waketo ye kanyo. Kopo ni President Ruto wango iwa mateka inya. Kaka koro wango iwa ni. We have our representatives mwanya lore assembly kacha mondo mi otimne impeachment. But kwa the wacho ni Ruto must go. Of course it can be onyalo moro oganda. But ingeyo kata in kata bile nongeyo ni something ma nyalo timore either through election, through impeachment, kata uken through impeachment, then it's against the constitution manyaka koro riwoganda te. Ero kama na inya county Kisumu nyako mgajwanga wendo wantiere godo Sospita Hobungu mabende henker mano mara Kenya bungi la wananchi kakas bende enja kenera ticho ganda Chal kachel kensido marwa he county Kisumu. Sospita roki ni machiegni Kisumu chionade angini Kisumu na chel kuom counties mabende nganyo no konene ahinya odiochieng manyoro bedna no ka anyang nyongo governor Kisumu noro ote mag puoch kod pak to motelo no mano Sospita bende in kanyakla kod jorowere mamoko nanno kanu chiwo siem ne ng'anyo no kubodhie machiegni. Mokwongo kawo thuolo makende mondo ago erokamano ne odiochieng' ma kawuono ago erokamano ne nyikwa Ramogi kamoro amora ma gintie. Mar ariyo adwa kawo thuolo makende mondo mi aor ote mag kuyo gi lit ne anyuola mag jogo mane ohinyore gi jogo mane otho odiochieng' manyoro to gi anyuola mar mosenindo Albert Juang to gi jogo duto mosehinyore kinde ma ng'anyo duto osebedo katimore e piny Kenya ka. Mar ariyo yiena mondo mi ago erokamano ne yawuotwa ma jo Kisumu ma nyoro nye o maintain peace throughout the day to gi jowa bende manyowuok oko mondo mi gitim ratich mar ng'anyo. Kisumu ne ng'anyo motimore e yo makwe kendo onge gimoro amora ma nyaka sani manyalo wacho ni nokethore nikech onge ndara mane owang', onge kamoro amora mane okethore, gimoro amora mane otimore malich ahinya onge. Mano nyiso malong'o kabisa ni jo Kisumu osechako riekore kendo gisechako ng'eyo ni ratiro en ang'o. Article 37 ma wawuoye kinde duto nyaka koro wadonje e iye matut ahinya mondo wang'e ni to owacho nang'o mondo jopiny nyaka ng'eye makare. Article 37 ma wacho ni sa duto momiwa ratiro mar dhi e ng'anyo oyienwa mar mondo mi wabed protected e kinde ma wadhi e ng'anyo. To jogo madhi e ng'anyo nyaka gibed gi ratich gi ma ginyiso e ndara mokwongo nyiso ni giloso petition ma gidwa tero ne the relevant authorities ma gifil ni ok tim gik moko e yo mowinjore. Mar ariyo, kinde ma gitimo ng'anyo onego bed ni police rito gi throughout the period ma gitieko godo ng'anyo. From the time ma gi notice the police ne gidhi chako ng'anyo, routes ma gidhi luwo to gi kuonde ma gidhi time ng'anyo to jotendgi matimo ng'anyo bende nyaka assure the police and the public ne gin giwegi gidhi time yo mowinjore ma ok oting'e gimoro amora machalo ligangla manyalo kelo hinyruok e kind police to gi japiny manie ndara kinde motimo ng'anyo. Omiyo dwaher mar wacho ni kaka oganda wamor for the first time ni kaka oganda mar Luo oseyanywa e kinde machien kucha kiwacho ni wane joma ting'o kite, wahero bayo kidi, wahero kwelo, wahero wang'o gik moko. Nyonenore ayanga odiochieng' manyoro ka oganda mawuok Masawa owang'o offices mag sirikal mopogore opogore kendo giketho mwandu mathoth, gikwalo gik moko. To dwaher mar nyiso ogandawa ni maendi ok en lwenjwa, ma en lwenj oganda mamoro ma ywak nikech gineno ni thuolo ok gibedo godo ma gisebedo ka gilandonwa godo weche mag shareholding. Koro gidwa rwako oganda mamoko e lwenjgi. Mano emomiyo nyo wacho ni kaka oganda ma Kisumu waduto wan gi ratiro mar dhi e ng'anyo, to jogo moko dhi e ng'anyo bende nigi ratiro nikech gin bende kuonde ma gibetego onego bed ni ritogi to mwandu gi be onego bed ni rito yo makare. Nikech ka ok idhi e ng'anyo to nyiso ni imbe i express opinion ni kama intiere nikech katiba omiyowa thuolo e yore mopogore opogore. Nitiere jogo manigi ratiro mar wuok to gi jogo ma bende wacho ni an to abiro mana bedo piny to an dachande mabiro loro, manyiso ni an bende ang'anyo e yore mag osuru. Mano bende en yor ng'anyo. Ng'anyo ok ochuno ni nyaka ibed e street. Tadwa ni wapuonjre matin. Odiochieng' manyoro ne en odiochieng' ma important in the history of this country. Ne en odiochieng' miparo godo jogo duto mosehinyore
kalo e lwet police kokalo through the force and the brutal force ma police osebedo ka apply kuom ogandawa munego jowa to inyo jowa to jowa gi songa mopogore opogore kaka nyotim odiochieng' manyoro emanye ok aneno ka ne nie oda momiyo nyocha wacho ni Kisumo waka wabed mos mondo ka wadwa bedo gi rapar to waluong leaders wate to wabed piny kaka oganda nyuola mag jogo manohiny to gi jogo duto manitiere to winjre ni wadwa loso nyasi kata kanisa moro achiel Kisumo ka to waluongo oganda te to wabedo piny to waluongo the clergy civil society ji duto te to wabedo piny to wawacho gig ma osehinyowa kaka Kisumo to wawinjore kaka oganda ni ang'o monego bed ni watimo to ka table our memorandum of understanding to table together ka waseyiere kaka oganda ni this is the way forward mwadwaro ni mondo sirikal otim. My position sani ende wawacho ni gima duong' kabisa ma sirikal onego bed ni timo. President William Samoei Ruto onego bed ni koro oluongo anyuola duto mag jogo mosehinyore from the demonstrations mar the anti-finance bill 2024-2025 nyaka sama wantiere godo sani nyaka jogo manohinyore chien kucha mondo sirikal ogonegi pole e yo mowinjore mondo assure gi ni hinyruok ok nochako. Erokamano ahinya. Aparo ni nitiere kaka tudruok bende rach e kaunti ma Kisumo. Ang'e ni biro bedo ka ilose kind thuolo manok. Erokamano ahinya kendo mos ahinya Sospita Bungu wabiro bedo kwa tudre kodi. Nitiere kaka Sospita bende wacho ni ma ok en lwenjwa kara en lwenj jomage nikech kiwacho ni nwatimo rapar mar ng'anyo mar higa mar 2024 to wach ma kama naseneno ka nitiere mbui mathoth ma ok lwenjwa dibed ni oganda magwa ahinya gwenge magwa makaluo bilion counties ang'wen makaluo nokwaneno ng'anyo kana timore dibed ni nikech koro wach broad based cha koso nang aparo to it's so unfortunate no sama wadwaro reforms to wacho ni mani ok lwenjwa nikech awacho nu kawuono nyalo bedo ni kawuono wani itaya rieny kuomwa kabisa kwanza awinjo kaka uloso go confidence to obunge mosebedo karwako sufuria higni mang'eny sana koro sani koro en side mar jopiny lweny mar reforms and lweny mar kila ng'ato nikech Kalonzo Musyoka could be beti after 30 years Rigathi Gachagua could be beti after 30 years Raila Amolo Odinga could be beti after 30 years William Samoei Ruto could be beti after 30 years kamone gubedo beti sana kako jende onego wang'eyo jogi gin very comfortable to magitemo timono sani na githuowa to giduogo giyware chien kiny siasa ni ndalo mnene antiere UDA because I was a candidate mar UDA joma noyanya mang'eny sana nene gi joluo monoyanya ni janek itiyo kod jakuo itiyo kod sani gine magini iye kakanyo koro sani gi yware thenge mane klwenjo kiny sama William Samoei Ruto ong'iyo ka oyudo ni hitni liet ahinya asekweyo mzee we amanyi ng'at manit itok hitni kendo kelo ng'at moro machielo idiere ka koro chal koketo sigingi kendo kino orwa e ndara so someone wa fight for reforms onego wang'ino IBC is in place sama police enyo onego ji nyok gi yier ma jaluo kose mani okuyo no mani okulwenju no kwane gun sudru thenge sama nego ji sam ntiero jana miluongo ni Victor Chieng ma en student thika manyonig sama goyo ji risase onge ka ondiki patwi ng'ato no mani jaluo to mani ok jaluo lweny mar reforms oken marwa kendwa lweny mar reforms en marwa wote to lweny mar reforms oken ma onego bednu konyo mana wan wang'ino no bendo konyo kose kokonywa lweny mar reforms onego bednu wan in the next 30 years wanyalo gabet piny kaka wapako Raila Amolo Odinga neno fight for multi-party democracy wachno bende no fight for reforms ma ojende ntiere gi nafas machalre ikaka king'iyo maber an apart from siasa ahero social development last 2 weeks nantiere Kaluo West Ugenya ward kachiwo uniforms tendo kidonji skunde go achiel kuom skunde mano bedo highlighted ma ECD rach gin sunde magwa man Kaluo king'iyo uniforms kako oyech to wahiyo dak kod daegi gima nyalo konyo wa mohiya modag daegi makich go
manyalo konyowa maber en mana ka wan kod reforms ma dayo ng'eyo ni sama oting'o nyathine boteri skul, nyathine no nyalo somo botiek skul bobed dhano. Lakini ka koro waketo ni sama moro ilenye matin ma joma tin bende joma ng'eny kose wakili ini payroll joma tin ema yudo konyruok no. The right to development, a best example in CDF. Chonene onge structures in place ma kila area bunge chon sirikal ne nyalo chiwo pesa kony kama gidwaro chiwe kony. But one of the best structures mosebedo kodo en CDF ibedi sirikal kikibedi sirikal pesa dhi biro ni mar konyo jopiny. Counties ibedi sirikal kikibedi sirikal pesa biro makonyo jopiny. If we do the same to other institutions, okwabibedo nukoro nyakibedi sirikali ya kiwinj maber. To nyalo miyo wahichwa, yuak mare nanya wahichwa, yanda ntiere kachiwo uniforms. Dae mang'eny mani mierwa makaluo nikodo wahia makie. Wahia makie go, sani pesa michiwo maru CDF ma scholarship en 5,000. How can we sit down mondo wang'in 5,000? Oknyal konyo kusana sana ken gdae chone ne uso ga lope tinde onge me uso. Chone uso kata dhok kuonde mikwayo onge dhok me uso. We'll need to make sure that we reforms nitiere ma institutions go gen strong. Kwa neno kanti jok madwa divert gini gima dwa biro in en sani wantiere sirkal matin waneno kaka sirkal mit dwa gombo mondo kata kaya moloko to gik mwayudo sani gi podwa yuda. Ero kama na inya to bende wakili meno kang mokung mabendo aneno ka gwenge magwa makaluo onge ng'anyo mara tipo mano me kipimo gi ng'anyo maket kod manotimore higa mokalo. Dina ine kama gwenge makondele na kadhora kadha maber wacho ni gwenge makondele wacho ni pimo mita mara ng'anyi kaunti ma Kisumu to kan no Kisumu ing'isia ing'iho mabingi migori ng'anyo na onge mano mar sundo piny wacho kinde mane timora par mano mar ng'anyo mar higa mar 2024 penjo en wach broad based kosanang awinjo kaka owado wuoyo to awinjo kaka owado obungu bendo wuoyo obungu wuoyo ka jok maneno ga e kanisa kocha yudo ka nalal to koro iso wara koro weche manatimo chon koro kanyaka tin en ga neno mamit ahinya but samitimo neno no be nyaka koro ipar ni tembe ng'eny piny ka yudo ka Billiard no wache no. Gimo mi wacho ni lweny ni ok marwa kata lweny ni en mar ng'agini. My first approach en ni lweny ni en mar jo Kenya. Lweny ni en mar oganda te. Wakedo gi historical injustices. Nyakwa ng'iyane ni 2024 the rejection mar finance bill the finance bill manomiyo ji ng'anyo ji ne ng'anyo ka gineno ni jok ma giyiero ok represent gi jok mane giyiero gioro mondo oter ote ni to jogo tero ote machielo koro mane kaka Gen Z protest nobiro ma ineno ka weche manotimore 2024 ji mang'eny notho reforms mang'eny nwayudo kendo reforms pod wang'iyo gi nyaka kawuono dho ni poka gichopo kuma wadwaro gie e gineno ka koro nwabiro mondo watim rapar mar ng'anyo manobedo last time cha koro ma is a fight against injustices oken lweny miwacho ni en lweny jo Kanyanam kata lweny jo Masawa but we also have to appreciate the infiltration mar lweny ni mar jok moko tiyo kode as a political tool and a political stone nikech yudo ka jok mane pingo ng'anyo last time ema koro miyo jo ng'anyo bandera kendo miyo gi mijingo. Inyalo yudo ni Gachagua no wacho ndalo moko chien kocha ni ku ng'anyo to uromo gi polise ok bi timo nade biro hago kata nyodhou e street kanyo mano ne Gachagua ndalo cha to Gachagua sani koro chal ka gima giwilore gi owadwa mobungu koro sani koro Gachagua ema wacho ni gitimo nade gidwaro ng'anyo mapek. Kalonzo Musyoka last time nitiere ndalo mane deputy vice president weche ng'anyo gi nokodwaro koro yudo ka gimomiyo wach ni dhi ni ma ok lwenjwa and the approach mang'anyo ni okawo jok mane wengo nyoro kata jok mane obedo violent nyoro
ignite gisebedo ka giwacho ni joluo ema jok ma are very intolerant, jok ma are anti-development, jok ma kelo lweny. Ineno. Koro, ka un jok mosebedo ka tamore lweny gi pile pile to historical injustices gisebedo 1969, from 1969, in fact before independence, historical injustices gosebeda nyaka. Elections ikwalo higa ka higa, ji goyo, to ji wacho mana ni joluo to ng'eyo gi dhapugo. Koro sani, ang'o mo change momiyo koro gine mago gi agitate for reforms, gine weche gi wang'o igi malit moloyo ji te atema noko wang' igi cha. Mane gima kelo wach ma ji wacho ni ma ok lwenjwa. Nikech politicians osedhi mo infiltrate ma koro giketo personal agenda margi. To ken kata politicians kende. Nyaka civil societies, nyaka kanisa. Ang'o wacho ni nyaka kanisa? Raila nyowacho nyocha ni ndalo mane gitimo rapar mar jok mane ong'anyo, mano negi. Mane gikwayo kata ot kanisa mar timo nyasi mar lemo. To onge kanisa manomiyo gi kata chiel. To kanisa ni ma oningo nyakwe iseneno ka giwacho ni we are supporting Gen Z protests. Ineno. Kanisa should be a place mar kelo reconciliation. To the same church emano wacho ni sirikande ni ber. Ang'o molokore kawuono? Donano ka moko kuom kanise bende nowuok oko e kinde ng'anyo makamano ka bende gijiwo jopiny mar mondo miyo nyakwe. Neno kama na bisobe moko bende noriwore gi jong'anyo nyo. Exactly. King'iyo bisobe go gin bisobe ma kanye. Koro wacho ni gima chando e Kenya ka en tribalism. Mana gima chando e gin neno ka iwacho ni ma ok lwenjwa kata weche ma are serious moningo mi a very serious approach. Nikech politicians they hijack to keto ethnicity. Iyudo ka jo kanisa masani winjo ni sirikal rach moningo ng'anyne gin kanisa ma yakanye. To kanisa makoro neno ni ng'anyo ji oningo bed gin kanisa ma yakanye. Koro kopo ni wanyalo timo approach maber mar ng'iyo ni okwablo hot and cold, wabedo consistent. Ka it kedo ne ratiro, kedne ratiro kaka ne jo kanisa machon cha kedo ne ratiro mar oganda. Kopo ni kedo ne jopiny, kedne japiny kaka ng'at manyalo kedo ne japiny. Kopo ni ng'anyo, consistency nyaka bedi, although nyaka time within the confines of the constitution. Nikech kinde mabendi wacho ni samoro ni ma oken lwenjwa, ng'at nyalo penjo ni gwenge mago makaluo wan to ok noyudo lal, bende ok noyudo lit, kata mana kaka ng'iye kaka wacho ni tribalism, kata mana king'iye kata mana gwenge mago makaluo. Do nyaka sani ratiro mar Albert Ojwang pod manyo, pod amna poko yike. Kopogre gi mano, inyalo paro anyuonda Denzel gini mabende no yike gwenge makarachuonyi kaunti ma Homa Bay. Mano mane kinde ng'anyo, mano mar higa mokalo. Kopogre gi mano, wang'eyo min Kennedy Onyango manyaka sani pod wacho ni pok giyudo kata mana ratich gi kin mamoko. Koro the fact remains ni wan gi very serious and pertinent issues. Gima sani joluo timo ni they are changing approach. Osanegi ka jolweny pile pile to sani gine sirikal, iyudo ka ng'at manie sirikal ok odono gore gi sirikal no. Koro approach magikaw ingeni nyalo solve matters through so many reasons, through so many ways. One nyalo solve it through mediation, through consultation, through protests. All these avenues are available. To wacho ni ma ok lwenjwa, mano is being hypocritical. Aya bedo ni koro imbe koro ikasori ahinya ma koro ywak moloyo kaka ni ywak gachoncha, mano be is also very hypocritical. Gimo oningo tim ni police oningo bed neutral, police oningo bed professional. Number 2, historical injustices, compensations mag jok mano inyore nyaka tim as per the law. But wacho ni ma lwenjwa kata ma lwenjo ma kochaka, mano is neither here nor there. Gima duong' ni nitiere jok mano inyore poko chul. Nitiere jok mano tho poko bedo compensated. Nitiere historical injustices ma poko bedo addressed. But be kikwa yie ni this matter ikawe to also drive us emotionally. You don't hear, there's a lot of misinformation going on in the social media, Sani. Mar trying to whip emotions, especially mag jowa kochaka. You know ka nyocha ngato otho, mwalo kacha nokotho nogo eri bunde. Tiwinjo ni mano nyinge yake ni nga maya suba. To ka igolo nyinge en ngat moro maya
kumopogore ok wacho ni jok moweya kumopogore go moningo go but the misinformation the madhi mbele nyalo nyayo tulo and that calls for a lot of responsibility even in reporting. Ero kama na inangini social media watch mbui bendo bro bedo kwa lose ka onose ka yo matinya kwa mgajua nikichwate ni social media nyalo gero kata nyalo loso nitiere weche mopogore opogore mabende osebed ka ichiwo ipogo e mbui mopogore opogore mabende samoro ok gin adiera nyakoro mgajwa dakika en achiel tok sario mar okinyi adwaro mar mondo miaka yo matin ote magi bende neno med oroge chal mar Kenya bang'anyo chal nada hinya ka ponono ni intiere e achiel kuom gwenge 27 mabende ng'anyo no nene odiochieng' manyoro gweng' ma intiere ochio nade akaw yo matin. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Ridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Explore. Discover. Royal Mabati Factory Limited. Yud mwandu wa ginengo mogonyore e uso mar dir higa. Corrugated to kod box profile enengo mar $405 kende mita kamita. Brick tile enengo mar $482 mita kamita to kod roman tile enengo mar $517 kende. Bid mus wakel ni mwandu ni nyaka idhudi kamora mora ma intie pachoka. Gochno e namba ma en 0722 638 kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao dong. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama idhi ka polis timang'o. Ka yiem ta chana. Ibiro tenda kama ni chaya dong. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Kijoki. Waluong ne polis. Yes, ajuri. Topic. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach. Sachiele gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo. Let's go. Ino kidona rom kode. Ini gombo romo kode ahinya donge? Wadhi rom kode. Ini wacha dier. Maiye. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa.
Nyakoronga jong dakika na bich tok sa Rio Marukinyi machiegni okang mar ariyo pod wadhi nyime gi chal mar piny Kenya bang' ng'anyo mar tipo ma bende noneno dweche manyoro e counties mopogore opogore. E okang mar ariyo Nyakoronga jwang bende abiro bedo kasomo ote mag gimedo oroge anenoge. Antiere ka kendo gi Sospita Bungu mos ahinya kaluwore kod ng'ikruok mar duol ma bende nobedo. Kata kamano Sospita aneno ka seyo dhini ni ang'o moselokore nikech e kinde thuolo mokalo in achiel kuom jogo eko ma bende nadhiro dwaro mar Sufria movement dwaro mar skumo mano piny owacho. Sani koro en ang'o molokore ma koro sani koro en mana lando kwe? Adwaro ni wayiere ni ok inyal timo gimoro machalre to iparo ni duoko dhi biro mopogore. Duoko nyaka bi mana machal. Nyaka wayiere ni reforms inyalo goruok ne yore mopogore opogore. Reforms inyalo goruok ne through demonstration. Reforms inyalo goruok ne through petitions ma wanyalo timo through various institutions. Wanyalo petition parliament. Wanyalo petition the office of the Inspector General of Police. Wa petition the office of the IPOA. Wa petition the office of the ombudsman and other relevant offices. Therefore, sama wuoyo godo sani niendi ok watamore ni jopiny ok onego bed ni dhi e ng'anyo. The message en niya, kaka community, wan kaka oganda, agenda maduong' kabisa mane adhi ne ndara na wuon kaka obungo wich mana rwako ne sufria wiya ne en agenda mar high cost of living mane manomiyo na present myself in the streets karwako ne the sufria. To agenda masani en ang'o? Kawa push the reforms. Agenda masani nyaka wa understand ni en agenda ma wanyiso godo police ne gi behave in a manner machalo ka gima wantiere dark days machien kucha. To mano en gima wanyalo timo through so many ways. One, wang'eyo ni sani ndi gima nyokelo lweny maduong' mogik en tho mar the late Albert to gi the abductions mosebedo kodhi nyime. To mokwongo ker osemiyowa assurance ni sirikande gore gi the extrajudicial killings. Sirikande dhi make sure ni mondo put to an end to weche mag tho mosebedo kadhi nyime. Kaka jotelo manitiere alwora mar Nyanza, ana wuon ang'eyo ni support mara maduong' kabisa wakete tok moluor Raila Amolo Odinga ma osebedo kawuoyo very categorically about all these issues. Kata odiochieng' manyoro no wuoyo about this matter. Our recent visit to the State House bende ne wawuoyo kaka oganda ma jo Kisumu County ka wantiere alwora kod moluor President William Samoei Ruto. Mwawuoyo about compensation ne victims maga mane osetho koluwore kod hinyruok mosetimore chien. Wan wawegi e migawo ma wantiere mar bunge la wananchi. Platforms masebede duto te mag radio talk shows, TV talk shows to gi kamoro amora mwasebedo ka wadhiye. Wasebedo ka wakwayo ni mondo wabed gi good governance, mondo wa stop the abduction. Winjruok mane moluor Raila Amolo Odinga timo kod William Samoei Ruto. Agenda number 1, top in the agenda, ne an end to abduction. To ne giwacho gigo kako nego bende timore duto te. Omiyo an awuon personally gi saman godo kaeni. I believe ne gik moko oketi e yo makare magitimore godo. Omiyo okadifa gi ng'ata ng'ata in terms of the weche mag ndara, but awacho ni an bende an gi raticha kako bungo wich. It is not about demonstration each and every time. And I'm not in government because Mondabede government nyakabed ni samora tie in government. And I'm only supporting the arrangement material mar the broad-based. But that does not mean I suspend all the brains and the ideas. Manyocha wa push forward. And nani we are giving time for the government to see to it ni or put good reforms in place and agendas in place. So mi adwa nyiso wete nago. Ni amor at the end of it all. Ni wa yire kodgi. Ni ng'anyo oken gima rach as such, but infiltrators, awinjo ka wakili bewach, ni politicians or infiltrate, and that is my agenda. En neka Gen Zs negi good platform, magi dhigo mbele, magi push godo for reforms. To the likes of the Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, and other people, mok nyal mobilize jo Kenya, magi get together, magi nyis their agenda. Their only agenda and campaign platform, en manane one term, en nani Ruto must go. One chien kucha ka ne wadhi e ng'anyo. Ne wadhi e ng'anyo gi clear agenda. Ne agenda was high cost of living. That is why abiro gi sufria to demonstrate to the entire community and the entire international community and Kenyan population. Nene wantiere desperate times mane call for a desperate measure
That is why na put on sufuria e wiya. But agenda masani en mane. Kidhi ng'anyo tiwacho ni Ruto must go. To mondo Ruto dhi dala, nyako dhi dala after a period of 5 years. Ama onyalo dhi through a constructive engagement, mana through petition, member of parliament, ema kaponi japinyo impeach, or write a petition to member of parliament through the structures mantiere, ginyalo push for an impeachment motion in parliament, to gigole oko. Or inyalo gole oko gombulu. Japiny madwaro golo William Samoei Ruto orit mondo sadebe ochopi to gole ka okogone ombulu. Ama member of parliament ma feel ni okomor kod William Samoei Ruto or push an impeachment motion in parliament mondo wane kaka dhi mbele mondo mi owuog oko. To hijack demonstration mar Gen Z tiwacho ni Ruto one term, Ruto must go. Agenda mantie maduong' kabisa and about police brutality monego bed ne joma nie ndara. Call for peaceful atmosphere, call for police mondo mi act as a service, not as a force. Mane gima against. To mi awacho ni ka ng'anyo moro amora timore, it must have an agenda, a clear agenda. Abiro dhi ng'anyo moko mabiro mbele ka en ng'anyo manitiere gi clear agenda on what it is pushing. But ng'anyo midhiye miluwacho godo ni Ruto must go, ni wadhi e State House, mano is anarchy, mano is a treasonous way ma ok anyal donje, because I understand what the constitution is all about. Erokamano ahinya. To obungu mana e nyiriri machuok di los nango kotendre kod ng'anyo mano neno odiochieng' manyoro kaluwore koda ina. Ng'anyo manotimore odiochieng' manyoro dawacho ni ma Kisumo notimore maber, pinywa mag Luo ng'anyo notimore maber, jogo manodhi Homa Bay ne gi exercise their democratic right kendo as enshrined in the constitution article 37. Mano notimore maber. Jogo manobiro Kisumo be notime yo makare nikech ne giwuotho kata dhoni ne gitin, ne gin about 10 people to gi present their petition through media, to gi somo their petition. Mano is also good nikech petitions gi mane gi present through media stations and mano yot mondo mi ong'e dwach gi kaka jo Kisumu. Jogo manye otime Nairobi to gi jomo mano time kuonde mamoko. Bende dago erokamano ne Gen Z duto te kuom wuok in their large numbers kendo present themselves in the streets kagi agitate for good governance. Kenda mor gi Gen Z kabisa kuom gik magisetimo because they have pushed for good reforms in this country. Dine Gen Z onge gigo maricho manentiere Finance Bill 2024-2025 deo koket gi tenge. Omiyo Gen Z osemiyo wa platform maber kendo gik moko dhi makare. Omiyo wabro support gi, though ni am not a Gen Z, but wabro support gi ka wamiyo gi that moral support ka wawacho ne gini gidhi adhiya nyime because vijande matindo gine teko lweny to joma dongo gine rieko piny. Omiyo wabro miyo gi thuolo. To ka tieko tawacho niya Nairobi wang'eyo ni ng'anyo osebedo katimore maber except for few infiltrators madonjo e ng'anyo to ketho mwandu ma oseketi moselos kod osuru mag jopiny. Mwandu manitiere obed ni gin teini mag traffic lights, obed ni gin chumbe moketi, gimoro amora moketi magin mwandu mag jopiny. Ok onego bed ni sama wadhi e ng'anyo to waketho nikech gin gige watiloso kodgi kod osuchewa. Wang'o ute mag polis, wang'o kot, wang'o ute mag josiasa. Wan wamor ni Kisumo kata wasebedo ni wadhi e ng'anyo e Luo Nyanza, onge ot moro amora ma jasiasa mwasewang'o. Onge gimoro amora obed gari mwasewang'o Kisumo ka, onge gimoro amora marach mosetimore ahinya apart from wang'o ndara. Erokamano ahinya. To bunga ng'eni apise mag UDA ntiere kinde mano wang'i kaunti mano ma Kisumo. Kata kamano obungu erokamano ahinya pod wantiere kodi ka walosana bende kotenre kod lal ma bende noneno odiochieng' manyoro Nyakwar Mgajwang' e kinde ng'anyo mano mar sundo piny owacho mano mar higa mokalo kaluwore koda report. Ji moheo 60 nolalo ngimagi Nyakwar Mgajwang', ji mamoko moheo 60 bende ndachgi ne pok ofweny nyaka sani. Kopogore gi mano ji moheo 100 bende noyudo hinyruok makoni kod kocha. Odiochieng' manyoro Nyakwar Mgajwang' e kinde ng'anyo makamano report ma bende chopo ma bende wang'e ni odiochieng' ka medo landore wabiro bedo kwa ng'eyo report makende. Nyaka sani ji 9 nonegi e ng'anyo mar odiochieng' manyoro. Ji 400 noyudo hinyruok makoni kod kocha, ji 60 bende nomaki e kor gwenge mopogore opogore. Biashara
iwacho ni ohindni mopogore opogore be nitiere jok mano donje ma olut ma okwalo. Aparo ni walose mano to thoe ma bende noneno nyakwar Ngajwang' nitiere moko kuom oganda ma bende nokuwuok oko kata mana mar ng'anyo. Kuom ranyisi nitiere Chukdar ma bende nonegi Stima Plaza, iwacho ni stray bullet noyude kanyo. Nitiere milome ma bende noor gi jo Stima Plaza mano mantiere kaunti ma Nairobi kaluwore kod tho mano joko Chukdar margi e lai mare mar tich. Aparo ni wakili wachake gi kanyo se koro dhi ne ng'a kae. Nawacho ka chako ni seyo dhi ne gweno to seyo dhi ne ogwang'. Analogy ni atiyo kode ka wang'iyo the aftermath of these protests. Police osebedo ka tiyo gi ngufu mang'eny e repulsing mar protesters. And ma en gima osetim ma waseneno for a very long time. Iyudo ka nitiere ng'at ma is unarmed, ng'at ma ok okel koko mora mora. Tiyudo because of frustration igoye bunde. Mane gima wan kod Independent Police Authority, IPOA, mondo ng'iyane kaka inyalo kaune askechego okang'. The other thing ma bende we also have to appreciate ni nitiere jok ma wuok oko with the sole purpose mar looting. Kendo police gi responsibility momigi gibedo ga overwhelmed at such times. Ni neno ka nitiere polise manyigoyo, ni neno ka nitiere polise manilao, nitiere mama moro ma police manya neno kogo wiye manyo nindo piny lo. Koro nitiere goons ma have infiltrated the protesters mar causing anarchy. So in the process mar repulsing them, iyudo ka there is a lot of excessness in the police. Gimanyalo kwayo en ni the law should take its course. Kendo police moyud ka violate their mandate kata otiyo gi ratiro margi marach oningo bed kimako kendo idonjo negi. Nikech every person ma otimo kosa mora mora, obed ng'anyo, obed nek, obed makosa mora mora, chiko yiene mondo make, mondo tere do, mondo donjine gi ketho. Kosa donjine gi ketho, ibiro kume kaluwore kod gima pend chik wacho. Koro oken gima kare mar police ka ochik e lwete kendgi mar nego jang'anyo kata japiny. The best ma ginyalo timo en ni gimak jogi mondo gidonj negi. Nikech kwan ma kamagi bende osebedo kata mana ka medre, nikech mana kaka nosewacho ni odiochieng' ma kawuono bende ng'eyo motuo gi manumu kaluwore kod hinyruok gi thoe ma bende noneno. Kata kamano report odiochieng' manyoro bende Kenya National Commission on Human Rights bende nochiwo report ni ji 8 manotho e counties 6. Iwacho ni duto te ma bende notho kaluwore kod hinyruok mano mar magina. Iwacho ni 2 nawuok e county ma Machakos, 2 e county ma Makueni, 1 e county ma Kiambu, moro bende 1 e county ma Nakuru, 1 machielo e county mano ma Nyandarua. Chutho kanyal support police killing. I know nitiere very unfamiliar circumstances, kata very extreme circumstances, my police may be forced to fire a live bullet, especially if there is a threat to his life. But tiyogi live bullet kum jang'anyo ma is not attacking you, ma is not threatening your life. Ingeni nitiere proportionality e loka. Niko poni agoi gi kede oko winjo inigoya gi nyundo, oningoya gi kede. Kopo ni apadi okika obeti mondo chadhago. Koro proportionality ni en gima sani nyako ng'iane ni ere kaka wanyalo tede a police force ka. Kech police force wasebedo gi enmity mang'eny from since time immemorial. Kech police ng'iyo japiny kaka aduine, japiny bende ng'iyo police kaka aduine. Koro sa magiromo en rakruok. Koro sa rakruok ni weche mang'eny jatimrega. To gimoro achiel manyamor godo ni court nyoto rule in the aftermath of 2024 finance bill protests ni okwab dwaro jok madhi a protest gi civilian kata gi unmarked vehicles. For the first time nyoka neno.
Koro I think that one is some bila na neno kama ni gazeti bila bende ni seyo ni na gionge name tags na gionge moko kum gino roko hoods moko kum gino roko mask akene chik to wacho nango mago teno goal no actually police nyaka bedni in gitag police nyaka bedni easily identified mako pone otimo makosa inyalo wach ni my police ngeni thothne police marwako mask gi gine magine no ka gitimo timbe njore gi ahinya nikech you cannot identify them giketo hoodie nyaka maloko ni koridwa identify ne gi watch ne to mark itere court. It's something can be very difficult unless maybe a ballistic report or team. Koro, it's true, they are not yet there, but at least to a given percentage. The greatest mayhem manebedo coast nengagi civilian police officers gi manendi andiaji to giteria and marked vehicles to gilal kodi to gidigi tochai. But at least nyoro kwaneno mage streets. Angeni pod we are in progress, and I have a lot of trust in the current cabinet secretary. Angeni with a lot of with a lot of push push goni, and with a lot of the laws manitiere, we should be expecting a more sanitized system as compared to the system Masobedo Ochon. We are not yet there, but at least we are making strides towards that. Kinde mabende walo soko tedre kod rochruok mabende no neno diche manyoro chal mar Kenya banganyo. E county mano manyandarwe gwenge mag Ol Kalau no neno ka na nitire rochruok nyakorom gajwang mago magarita kwe. Asenyisi kanyo kaluore kod report mano mar Kenya National Commission for Human Rights ngata chiel no witongi mane e kinde ng'anyo makamano. Kata kamano nitire geche bura mano wang e county mano manyandarwa hinya gwenge mag Ol Kalau. Iwacho ni 26 iwacho ni mtokni nyamburko 26 mago mag Serikand County manyandarwa mabende no bedo packed no yiengegi mano Ol Kalau sub county pieces mag Ol Kalau sub county no wange 26 iwacho ni of them were functional while 5 were grounded. Koro kendo iwacho kanyo ni motorbikes mago apiko apaga boro mag county no bende no wang billion nywand mano e kinde mabendi loso bende okanye loso okange issues manyo ntiere nikeche ng'anyo ni bende ntiere gimiluongo na underlining issues ntiere jok ma they've been pushing for something maybe in the county government gonyo gidwaro mondo ntiere kaka nyathi ywakga to koro kanyal ng'eyo go manyoro odhi nyime i county mar Nyandarua and hopefully venye kaka wakili wacho jok matimo anarchy jok mamiyo ng'anyo ok bed ng'anyo onego beni deal kodo kaka iyo moriere to an sama duogo chien apacho mnanu en 1 year since nwantiere nuoke ng'anyo to kata kapod kwayanyo gweno po kwayanyo gwang onego wangi kwayanyo koso waseyo enseyo wane nini aparo no ganyo wacho ni yanyo gwang yanyo gweno ay upogore koro sawa yanyo no gwang odhi to gwang emomako gweno tipenyo ni gweno to odhi to mangono kumende gwang nitiere koro kapok wayanyo gwang onego wangi yenu ang'omiyo wan kakani the last 1 year have we been able wabed piny mondo wangi watum gimiluongo soul searching bong'enu issues manene Gen Zs obedo kodo last year we nyoro lemo no dobedo beda lemo malemo kane bedien maybe half mag issues manene Gen Z raised last time osebedo dealt with lakini kane ne pod kobedo emomiyo podi wach mar dhi ng'anyo nyoro ne lemo no en mana chiwo platform mar reminding government ni gig manor kelo e street ka next year bende pod bro bedi ng'anyo mar reminding the mar rapar mar joma nyoro joma noneg the previous year so sama pok wayanyo gweno onego bed piny bo penjre nu to gik manene wakwayo the asks nikech Gen Z ne nitiere kod asks mag reforms mag asks kande no bedo shelved nikech nentiere comfort moro bobiro kose ntiere intentional process ama structures ma Gen Z nyalo bet piny wajena enyewe wadhi street wadhi toyo gik moko but waseneno ka sirkal temo ka onge to ng'anyo manyoro no an gadier pod gibro pango mana moro nikech one they achieved their goal biashara nyoro bedo stopped onge gimanyoro timre kata kanyoro ok gichopo state house kata nyoro onge but
they achieved their mission. Number two, our watch mar police. Nuaneno maler kabisa. Ne bed ni onge manoma kipicha jaus mask kigoyo bunde ma otingo mana mask lwetgi. Mano en reflection magi madhi mbele police reforms. To bende ka police kano bende ne yanyi gweno yanyo gwang. Police king'iyo conditions ma police bende ntiere. King'iyo kaka gidak. King'iyo salary ma giyudo. King'iyo gik ma go through. Psychological, mental support ma need. En ng'at ma sami miyo bunde to paro mna shida men kodo chien. Sami miye bunde to paro mna loans men kodo. To paro bilano bende nentiere put ma bende notelnegi kod ogai machon mar doho mano David Maraga mano mar keto lai makare mar obila di bende tich bende notamogi. Maraga na chiel kuom jogo ma bende maneno sirkal reforms odot maneno wabet piny maber sana. Wabet kodo opinions gik midwa tim. Implementation zero. Koro kata mani police, there's a time mane nadhi dala last year to noma kwagu police speed to kane nwabet kwago mbaka to gnenegi yuak nwa ningino medwa 3,000 to from 3,000 no serikali kendo yuayo kuro 6,000 maru housing ma kata mna police go ng'eny gi ok mor kod gik matimre nini but since nyaka gi nini orders seche moko bende neno kama gi sabotage kata serikali ke yo manene yo jana chone gie to samani ni negeno oido ka ji the streets ka push for reforms ma ko jok manene nego ojwang koro onego bedni and from where I sit I think kaka president onego bed piny mondo ngi picha manyoro obeda piny kama entiere kende to ngis jogen play na videos manyoro mondo ngi kaka jende nyoro ntiere pap kaka jende nyoro ntiere ndara to penji eno kama ntiere kaka president magi jok ma strength mar foundation mar country bende ntiere gik manyalo timo manyalo kelo lokruok manyalo wilo kako jende gi ngiya ero kama na inya hangeni sa bende kapoko ngadwa thuolo obungo kintiere county ma Kisumu wach machielo manyaka walose en kaluwo record dissemination of information gi dongere kaka weche mopogore keyore mbui keyore wang jowi obed kata mana nyaka lono mopogore odoche manyoro nano kanyo ka communication authority nogolo koke monyiso ute fwambo mar mondo mi kik nyis tipo achiel kachiel aken pachiko tendre gi mano enango wakili wantiere oroka bro bedo ka nyiso wa chik mabende chacha muta no kadho diche manyoro mar mondo mi od fwambo wang'eni od fwambo mar KTN K24 kanyakla kod NTV bende no lora kaluore kod nyiso tipo kata bende ne siem no segola obungo ado wacho ni access to information is a right mar japiny kendo en gimo bedo captured the constitution ma Kenya. Article 35 of the Kenyan Constitution stipulate very properly kaka japiny onego beni yudo information wayudo kokalo kuom mainstream media to wayudo kokalo through the social media. Therefore loro nwa kuonde ma wayude ripode kaka jopiny mano en okang' marach ahinya kendo condemn the Communications Authority of Kenya for such actions manya gitimo kendo wacho gi lo jogo gi duond jogorwok ne ratiro mar oganda piny Kenya te ni wan gi ratiro mar yudo information kendo piny ok onego beni bedo mudho nikech katiba manyien masani omiyo jofwambo ratiro mar kaka gitiyo kendo gik ma jofwambo osebedo katimo osekonyo mathoth kaka oganda in terms of yudo the right information mar gik matimore tunge piny kendo wamor kabisa nodawacho no odiochieng' manyoro that action manyo okaw gi Communications Authority of Kenya wakwedo kendo adwa chung' gi doho e yo mamalo kwa wacho ni doho nyotimo gimowinjore mar keto kando chik manyo okaw kod Communications Authority of Kenya nikech gimomiyo mano nyaka bedi Kenya wakaendi wasedongore kaka piny waniendi wan gi katiba manyien 2010 momiyo waratiro ma wayudo godo information unlike chien mane wantiere gi katiba machon mane gik moko ne nyalo timore atima e mudho to jopiny ne ok nyal ng'eyo gik mane timore e mudho
omiyo wawacho kaka jopiny gi duond jopiny ni nyaka wan gi ratiro mar yudo information, wan gi ratiro mar pass information, kendo social media osekonyo mathoth kabisa in passing the first hand information ma jopiny yudo. To TV kaachiel gi radio, mainstream media be osekonyowa kabisa nikech gito koro gimiyowa proper information kendo exact information ma japiny dwaro mondo mi owinje konde ka konde, kendo wamor gi gima ne otimore nyoro gi TV waduto ma waneno e piny luo ka, kaluwore gi kaka ne gikelonwa okang' kokang' gi kaka ne gitimore nyaka daka mogik. Koro access to public information, access to information en gima nie katiba, kendo nyaka wa implement the constitution e yo mowinjore kaka chik dwaro. Justice Mwita, mano jang'ad bura ma doho maduong' mamalo Duchi Manyoro, bende nogolo chik mano ne Communication Authority mar mondo mi oyaw KTN, NTV, kanyakla kod K24 ma bende nolor. Chik wachango kaluwore kod dissemination keyo weche. Sharon, kisomo article 34 mar katiba mar Kenya, ochiwo freedom mar independence of electronic, print and all other types of media. But chik ni kata ing'eyo ni ratiro ka ratiro nigi limitations meke. Kendo limitations nie article 33.2. Abro somo nigo. Article 33.2 wacho ni this right does not extend to number 1, hate speech, propaganda mar lweny, incitement to violence, advocacy of hatred. Ineno. Koro mostly wasomo wa katiba nus. To katiba is very holistic. Katiba mochiwo ratirogi, bende katiba ni ochiwo limitations mag ratirogi. Kadhi e chik manogol gi Communications Authority, any decision maika ogi any authority must follow due process. Koro it is upon the Communications Authority mar be prove to the court before they make a decision ni the reason momiyo ne giloro media, any media ne propagate propaganda mar lweny, ne incite for violence, ne oketo hate speech, kata noketo advocacy mar hatred. Mano kaluwore gi katiba. Kaluwore gi katiba. To ng'ade no kare iwacho ni article 32 kare mar ariyo wacho ni it bars the state from exercising control over or interfering with operations of media houses, including broadcasting or dissemination of information. Exactly. Again, wacho ni chik no article 33 kisomete owacho gik moningo kik tim ne jo media. Gigo te mineno wach kanyogo nyaka state kik interfere go. Right ka right nigi limitations megi. To koro gima wacho niya, limitations mag right gi, they have to be justified. Koro makosa mar Communications Authority en no chung ogolo chik without providing a justification mar limitations. Mane gimiyo Justice Chacha Mwita no chiwo gimiluongo ni temporary orders mondo mi that case obed hard. Temporary orders oken ga ni case osebedo hard. En mar restoring the status quo, kaing your merits mag case mobedo filed, casting your merit mar the reason kata rationale momiyo the Communications Authority not kao chik mo kao kang mane gi kao no. Koro gimane Communications Authority otimo ni negi act ultra vires, negi act without due process. Nikech whichever reasons magiketo kanyogo, they have not called any media house, they have not discussed with any media house, even the Editors Guild. Nima is why we are closing this, and gimiyogi a right to be heard, kata a right to provide. Mani vieni kichani noka sabende ngadawa. To ekine mabende wacho ni samoro weche mabende ute fuambo mago magnyakalondo kanyakla koda wang jowi natango. Biparo ni samoro mide maitio godo kaka rapim kaka piny Kenya bende ringo mar neno kaka gik matimore. Nikech in bende inokil samoro ki uneyo kil udhigi witnessing. Wacho ni my witness kantika mahakama. It is wrong to shut media. Malaki wacho ni limitations must be proved.
it is wrong. Seche mili shat media cha matiende niya imiyo propaganda nyayore nikech media nyalo shate ka to kishat YouTube. In fact nitiere nonro mawacho ni sani information mang'eny ok yud kata TV. Informations mang'eny yudo Twitter, yudo ge IG, yudo ge Facebook, yudo ge so many things. The only challenge ma wan go as Kenyans kata in the world sani ni the gidemar aini AI ni omiyo ng'ato nyalo create something makikete mbui jodala kocha woni en gima dieri gima omiyo ndalo manchien ka iyudo kata ka most of us were duped iyudo kata ka wakili mang'eny nodhi oketo media ni Eli Joshua obedo short but this was not verified koro kopo ni media ne in ka for example ti wacho ni Eli Joshua obedo short dead to Eli Joshua ni asuba ti kia kata Eli Joshua ni pokitimo verification koro all this Sharon all these things nyaka bed ni media nyaka bed responsible the communications authority be nyaka ng'e ni anything magitimo must be within the confines of the law. They cannot just wake up and make decisions. Ero kama na inya billion both 30 seconds wachni mogik. Wachna mogik ni lweny mar institutional reforms ok en lweny mar ng'at achiel en lweny mar us collectively. Wasebedo kod cases ma corruption mang'eny sana wasebedo sani waneno kaka public resources bedo wasted to itimo gi mbele mar jopiny wang' jopiny to kendo king'iyo ojende mang'eny onge tije koro gigi mamiyo ojende mang'eny wuok oko agitate for reforms koro an kwayo mara en ni sama igoyo lweny mar reforms kik wabed thingi nikech reforms gi bro konyo wate at the long run. Ero kama na inya Obungu kintiere county ma Kisumu bende seconds per day mar mondo mi wachni mogik watieko. Era ka thuolo makende mondo ago erokamano ne oganda jokanyanam kamoro moro mwantie to adwa go erokamano ne jo Kenya kendo adwa nyisogi ni gidhi adhiya nyime gi kedo wakede yo mowinjore nikech piny Kenya ni en marwa kik wawang' Kenya kwa wang'e to wabro koso piny moro machielo mwadhiye wakwayo ne wago siasa mamuol siasa makelo dongruok tok siasa makelo dondruok siasa mariwowa kaka oganda makonyo mine vijana gi ji duto go oganda te wakony sirikal mondo oti maber kendo wapak kama ber to wakwed kuma richo erokamano Nyasaye okony Kenya Nyasaye okony ogandawa. Ero kama na inya kuom yudo thuolo mano Hospital Bungu nyakor mgajwang jakendera tich oganda kendo ker mano mar Kenya bunge la wananchi caucus benda guni rukumanya Peter Simba wasaga ukil kama loka gi biliano jiwa kumchopoka mar mondo miwanon piny Kenya mano bang'anyo nyakor mgajwang dakika 37 tok sario mar ukinyi gikanyuel makelo we giko mano mar twak marwa kata kama nang'eni Joyce Oduor biro bedo kod welo mamoko chakra sadek mano mar ukinyi gisani hawi kod chenro mar pok opogore oritro masani nyinga Sharon Ng'ao.